kama nandike gik mamanyo gi. Kama nandike gima manyo ndiko lale. My way must be come on. Mwanda Koko garungu ochi kore malo. Ne, duga neka. Duga neka. Duga. Awacho ni bikai. Ango migo na Koko kwani anyathe dong kisa wacho dichelta wijo. Idwarang? We moro na wangi, mokwongo we moro na wangi. We moro na wangi. Sawa miyo, idwaro nango? Kati dhi omyang. Pigi cha itelu kany. Ka ana onge kata pi mamodi, aonge kata pi kaka nyalo luokora, ikau pi itelu ka Japolo. Ipida kosindika jatich ipida. Ipida odni. Chiemo machamu wuok e od cha. Pi malokora gi sabun wuok e od cha. In kata gi sabun e ot kae. Inge kata ni lepa loko gi sabun na. The most. Wakwongo chako one by one. Ikona pi lweti timo gang. Koran midwani a pi to in gi lweti. Mano dong afu. Ne nata we pimu wiye inge gima wacho maler. Angiango. Chiemo ni odni ingio chiemo gi karangodni. Dong ni wacho ni uru tamore ngio mogo. Ne we pimu wiya. Ana di chwako nyoyo we tek ukisa. Ibi chwako nyoyo kanyi. Matere pi. Ne. Mokwongo we kelo na wiya abio lieli yan. We kelo na wiya okawuondi. Ana raj. Na tok di kala kana sanda. Na tano ki kala to kidwaro ng'eyo kita maber. Chungi kan. Kidwaro ng'eyo kita te amibonge kita maber. Chungi kan. No kila gedni mokwongo kaka kani kala kani nyisa weche te. Ibiro soko wa. Ni nyisa weche te ang'o ma ni nyisa? Ni nyisa nyaka ni what president. Dhiyo. Ukawuondi. Ni daka ni kechiketa go ka inidak ni dilemo. Sama kesi maganya chemo. Kuonde mileme mena milemo ne pile kinyo. Idugo lemo kisabiro ni alemo. Ni onge dogi. We baro. Hanya no jani. Nakreka wono kikitala dalani. Kendo odno kadweli. Ibiro dok kumia. Nene. Makiaki manche wunja polo se nyisa kikitala dalani. Kendo ka wunja polo. Wunja polo mano kelika. Ko biro tanyise. Manyalo go kipiti. Anyalo to wiye no mandeke ni accident ahead. Mabonge adie. Barao. Mabonge adie. Anyalo kuyi marach. Anu kuwa ya mata ngoni. Mango. Mango. Anyalo ni. Onge. Kukuri keto ropa kabisa. We kale mbele na. We doja kanyo ero. We koda. Abunegi. Mura yaye. Neno kama gie tembe makuru chope ni makaya Jaduong. Akwenu sama goda ko ni ne mimi achir kende. Iketa maber motegno malongo makataka mule gi left ya wura. Achaka chwade gi right ya wura. Imiya the right choice okatwa waji sirikal. Akoy gi mochari kata gi ward ya wura. Neno kaka chwade gi kone to mano ward. Ka chwade gi kone to mochari ya wura. Adwa na chame left ya wura. Akoy maber kikang koy maraj ma chal ka gima pike mogo e piny ya wura. Ago doge kuodi jo piny ne ni amba tek ya wura. Kae makwadwa nyise jo piny mosechari abe. Agama kugoyi to ndikore ni accident ahead ya wura. Juyo sechani okanya dhao. But dhapa ka wuru chakore mana gi mama ni. Hai ja chien. Pona lemo ni ino kinye kaka lemo yit. Lengti. Wura yaye. Neno ka ji utaya dir ni ano kanya go ngato ya wura. Ka wura dwa miyo ji example mama ni. Adwa goe matek. Adwa rodho roth Kisumu. Wura yaye. Ime ya teko. Wura yaye.
Okangeni ngamutero nyoya kwanga nyam nyoyo ko kaduka ko dhako ni shuwaya ya wura akena kwanga chaklie le wura yae ine mimi ya wisdom makuni hallelujah hey ndiko wacho ni kalwenyi tek ya wura to ine makwonga chopo hili ya wura e kada lolweny machalo kamano bongo ine ka kuro lwenyi ni nyima ka lwenyi matek lwenyi maratego ya wura adwa ko lwenyi ni shuwaya kaka kura adwa chake ni ya wura kana chake komidwa mani machago achake konku sisi kulemo go amen mondo chak dao mameno kadwa goyo amen biru kasetieko kodi wedo nyulemba ni dwana go amen an mago sama ngeyo iwinjo weketo ni an sama lemo process malem karibi ngine tindi ngine kiaya bingine tindi okinge maber ichak manyono binge kumanyono betindi nge kumanyono mero kange ni chal kama kangene ne bi kangene chata kumiti onge otno ni chulo rent mbugi karango kumiti onge ne nata asweta ngono ni swete leti zini yani kai mo chope baby ukiwa huo in kati buoga swete nata kai makuru chope ya nata okiki wewe Japolo kutia timra nango ya mage to kora ngoma na kendo mage ngoma no kenda gogi na donje mach dala oboka nyadoke nikech na wuok gi wich teko tie timra nango ya wanye selvura Japolo sana rat de cabeça kadwa Wemula, abionegi wemula. Himulunga. Wemula komena, adwana cham ringo wemula komena. We, salinya sao semia. Wait, angomi dimanya na. Kwi mara, we anyoka. Wetu koda. Dikaje puli wemula komena. Dikaje pula bi dei kata gilation. Hey, anya lo ko ima ngado mbi ima gol. Karona lo mane ni kena mana serious yawa suite ndi luongo sukari luongo nguru Japolo baby azai ya unado nada Japolo Katondilo me nyeo tegote okatwa okatangi wano kanuje kuruma kitabu magegi ya nyese ibura mane kuluma la changi kaje kata fea onge kondeka kata majatera onge okela ichula mukona kera na tim nangu nyese ibura mane kuluma lo Japolo no wonda Japolo ni kanyan mane wonda no kelona ni wonda cha ya Nairobi iketa gichiemo achiemo me omena chielo ma to ringa chielo ma ringa wango ma wan mogo majita goregi mago chala lo kuomwa Japolo nata Asai ukataka nuo asai hapo respect asai tatimnango yao Mimi dunia ni duara kai modwaro re murketa kai modwaro re mochopa asai ura mane kulo mala madaka dako Hey! Baba monya baba nana gimutemna Mbona kana pasanda Ndiro na gimana mrao ko Nata! Nyago.
biro nyaka. Ang'o osetimore kiri ya jod? Bo Koko. Koko uketo mang'eny nang'o? Neno baba. Na wuok adhi omo pi dang. Koro ka biro nono ko bena choko nyoyo moro ot malo. Nata! Nata ko en mana lweny nyoko los weche en mana lweny. Lamo gik moko nono. Kau bag li. Kau bag lepite. Owicha nyaka chetho ko bela. Nata! Kau bag ni ma. Kiwe che moko melo sani mai gimo tama gi Japolo. Nyaka rechu. Olemo dong na kelo rech gani ko nano na chura let. Ni magoko na ni ore manyaka gi rech te. Wa, wadio. Ibiro ya goni. Ni magi shida moga be. Ibiro ya goni. Nata! Nata ni ye kanyo eno ng'ie bo box kanyo. Eno bo boxing eno padre tinde. Kai ma jokata joter mano tero ot ndo riembe. An magi mati bore dala mabete boga. Lweny an kata na wuno kago lweny gi mino dala ka. Osiep Japolo ni kuma dhiye to we osiep ne ka odhako gani. Nata! Ya, hiki jaki rura laka. Osiep ne ome ni advocate, hiki jaki ruka. Ng'ato yo maber ot. Ge wach. Wadonjna oda. Koko yawi. Werigo, moringo. Wadonj. Oh, sa, agata. Ori, waseli kasatu ste, ngari skoko, tosi sokwe. Oi, baba la santa. Oi, solo babanta. Hey, Jehovah. Teko magmudo makauno nitie dalaka. Jehovah. Baba masanto, santos. Napa. Santos todos. Santos Marico Patite. Hey, drog bama. Manchester you. United Real Madrid olo. Chiende. Mogo ma han. Chiende mantie dala kaka wuon. Wara biro hiri. Mi ateko na nene lek. Na nene lek du chiende ma jaduong ka dala ka. Nick. Horish. Brasil. Tata bine no gimana no. Bitch mogo. Bine no gimana no. Bitch mogo pudding. Mogo wura. Mogo pudding. Wura mogo. Oh wura. Neno kama mogo so ani becho hivyo ya wura. What do you get? Bali. Olaga. Wura. Teko mago chinde mutwe mogo. Igoni. Chinde mutwe mogo kumubunde. Igoni. Bendo. Really Santos taste. Oh, sukari. Imotwe sukari. Ya gura. Sukari yobo mana chumbi basi. Chumbi basi yomba kama tona. Sukari. Ya gura shano dhenya katutwe. Pu. Pio. Igonye. Kama tasidi. Ribo baba. Fue. Bwana mafuta. Bata mojo dolo di lamo mabo. Lamo ni suba to ko chopi. Bora do ko mafuta chini. Fair. Kama tasidi. Hey bora, do tele marito. Go
Golo telo ya guro. Golo telo ya guro. Golo telo. Ineno ka jogi. Jogi kato piny ya guro. Gi us piny. Gi pog ng'ato ka ng'ato pesa ne. Jaduong madalaka. Jaduong madalaka. Jaduong ni. Jaduong madalaka. Ose mono mabiem. Ram. Katwa Neno ka jaduong pidho gwen nyaka gwen moko nitie kanyo Golo kar kode je yet. Jaduong neno ka tero. Jaduong tero. Jaduong wuotho mang'eny. Bro, gima roho wacho kipenjo. Mano wachne. Hey, ana wacho gima roho wacho na pewe umo dhoga. Jaduong tero. Jaduong bayo. Hey! Japolo, awacho dia. Iwe chango, kawona wacho dia. Ango, kawona wacho dia. Jaduong ngo, kawona wacho dia. Jaduong ngo, teko ma kujo chiende gi asene. Teko ma kujo chiende. Gik miti. Osene. Gik motimo. Ose fwenyore mcheng ma kawuono. Hallelujah. Nyaso chimeni maboni. Nyaso chimako lokore ko ma oklam. Ngoja chi. Ma oklam kawaida. Ineno ka awilo ka. Nyaso chimi madoni. Loko imani nyaso tini madoni. Ineno ka awilo ka. Lek pasele ku giro. Manjaswa. Managata. Japolo. Agapa Mathayo. Biro. Niko watu ni gibeni. Bena lu matingoni. Niko watu ni beti kitongo kuogro. Hawo ko gonda ruot ko ni. Omela blu. Niko watu mbele beti kitongo. Kitongo no kuogro. Kati betwa. Kwa bibuo. Kati tema. Kwa bibuo. Kati tema. Kwa bibuo. Kati tema. Kwa bibuo. Kati tema. Hallelujah. Napa. Kadala ko gonda katama. Magiro kola magayo. Ape magiro. Tunambuka na kando yo mate. Tunambuka na yo mate. Sambiro mo je dungo lokre. Ai kabolo sonto popo baba. Tamis. Oh, welcome. Oh, bala santi sakalaba. Oh, welcome. Sanko. Sanko. Oh, bike. Oh, pasil karaba. Oh. Wewe ungi aba de unyi megilebu ro. De unyi megilebu. Kwani mai kama ni ngeye. Omela wewe ubwok samu lemuru. Lemu Japolo lem. Sika bahai na beka yes. Sika raba wacha pensi. Kalamu ni kalamu. Omero kimos nyari bado Japolo ina gani? Ujua kia Angatimi. Napa sasa? My baba wailungini Japolo. I'm sorry. Anaitwaje? This my babangu huyu Japolo. Rafiki yake Nathaniel. Kama habari yako? Ngoja chi. Alafu this my grandpa. Yeah. Nyashirati. This my grandpa. The one I Anakuwa love so mare, much. anakuwa mare. Nampenda sana kama babangu. Nice to meet you. Ilikuwa yeye. Tamkoro moso nyao. Okay, bude kama nokuwa. Akuru, ukanacha doluo. Afei, koro umo. Kujichendo la. Kujichendo magola. Biro. Ni va bel con kilo wendi. Ni watu nao? Manga. Ero si. Ani kutoka. Sio okay.
miriambo. Mouse. Kusa tanyo, tuma mabrele.